Nyakora Ramogi jong machiegni mar mondo mi koro wabed kod twak mokwongo e chenro mar Opinyo Okinyi makawuono kama dwa twak otudore kod chal mar Kenya weche mopogore opogore matimore pacho kae nyaka sani koro wang'eyo ni chieng' tich abich mano mar juma mokalo ne waneno ka jalup jatend piny Kithure Kindiki nochamo muma kendo koro nochako tich ayanga kaka jalup jatend piny Kenya mar adek mano e bwo katiba mar higa mar 2010. Tok chamo muma bende ne waneno ka ne obedo kod romo mopogore opogore mano ka ne giromo kod mago jokanyo makopeta State House Matinde nochako tich ayanga mano tok kanosechamo muma kaka jalup jatend piny Kenya mar adek e bwo katiba mar higa mar 2010. Kopogore kod mano nitiere weche mopogore opogore ma bende osetimore pacho kae e kinde mane Kithure Kindiki chamo muma. Jatend piny Kenya William Ruto nowuok oko ayanga kowacho ni kuom thuolo mar higni 2 mokalo osebedo jal manitiere kar kende kata en owuon emosebedo ka ong'ado buche mopogore opogore kotudore kod sirikal kod chwalo mise mag dongruok ne sirikal. Notiyo kod dhok moro kanyo gi dongere ni he has been a lonely man kuom thuolo mar higni 2 kalure ni jalupne ne ok sire yo makare. Wanyalo wacho ni mano ne en yo mane obayo godo wach ne jalup jatend piny Kenya mano thich e apisi Rigathi Gachagua. Kata kamano penjo en ni makoro entiere kod jalup jatend piny manyien Kithure Kindiki bende gibro bedo ka gikonyore e yo makare kose oyo. Kithure Kindiki e kinde mano chamo muma nowacho no bro bedo kotiyo machiegni kod jatend piny William Ruto obo bedo kosire kendo bro bedo a loyal man matiende ni obo bedo kotimo gigo duto ma jatend piny Kenya dwaro. Kopogore kod mano bende waseneno ka nitiere weche mopogore opogore ma bende pod timore e piny Kenya kae. Kweth mag jogo manitiere Azimio mano ma wang'eyo ni Azimio nitiere kod duond buche mathoth kata kamano duond bura mano mar DAPK ka chiela kod mano mar Wiper giseyango ni seche moko gibro bedo ka giwuoka e riwruog siasa mar Azimio matiende ni koro Azimio bro bedo ka dong kod ng'a. Kata kamano e gikwayo wan kaka jofwambo ni kik waik Azimio ka sane podi ni gibro bedo ka giyango ka gibro bedo ka giloso riwruok moro machielo e kinde mabiro mbele. Tang'eyo ni magi duto gitimo mano motelo ne yiero mar higa mar 2027. Nyaka sani wanyalo wacho ni piny Kenya ochomo kanye. Mano emomiyo Okinyi makawuono Nyakora Ramogi jwang bedo jahawi kendo ntiere kae kod yawuot lu adek mar mondo mi wagwane mbaka ni piny Kenya ochomo kanye. Ntiere kae kod Meshack Odede janon weche mag siasa, Okinda Ojuka bende janon weche mag siasa kaachiel kod David Matinde jalony e weche mag dongruok. Achak kod David oyawre ichiyo nade Okinyi makawuono. Oyawre ya Joyce adwoko erokamano Nyasaye wachiyo kare amoso jo Nyakora Ramogi duto gi jogo mawinjo Ramogi TV kendo neno Okinyi makawuono kendo dakwa Joyce ni miya thuolo ni mondo akwawi maber ne nyithindwa matimo penje form 4 makawuono gitimo gikwan kaeto gitimo dhongere kendo kiyiena to nyathina bet timo penje iluongo ni Aneta Chieng embera kwayo ne awe maber e penj motimo sani kendo mar ariyo da yiena ni ago mos ne kansila ma nosetiyo thuru wendo ni Benawili gi famili mar Ishmael Awino kuomito wuoyi ma iluongo ni Peter Bodo wuoyi ma randiga ahinya e piny Nyakach. Erokamano. Machiegni ahinya to kendo wawe maber ne nyari matimo penj mare mar KCSE mar mondo mi Nyasaye otelne otim penj e yo makare kendo wuo penj nyawuoya ang'eni kotimo maber bende bo bedo e yo makare kalure ni wacho ni mor mar janyuol en neno ni nyithinde otimo maber e kinde magintiere e somo kata e kinde magidhi mbele kod somo. Okinda Ojuka ichiwo nade Okinyi makawuono kendo machiegni twak. Achiyo maber kendo agona Nyakora Ramogi erokamano ka biro aot ayudo ka jitiyo ji ogo siasa Kenya dhi maber ji mor gi sirikal matiyo to mogik aorne nyithindo matimo penj sani jo form 4 hai maber mondo gikal penj nikech ng'eny nyathi kokalo mani olem mar janyuol. Yes. Aya machiegni twak Okinyi makawuono. Meshack Odede oyawre ichiyo nade? Oyawre Joyce achiyo maber. Wadwoko erokamano kuom kinde ma wadwa wuoyo gi jopiny. Wang'eyo ni ma en twak ma jopiny bende osebedo ka gombo mondo owinji to ariwora gi owetena gi kwayo ne nyithindwa hawi maber e penj magidhigo nyime to wageno bende ni moko kuomgi ma samoro ne nigi tabu matindo tindo kaka nyawaneno e ute fwambo kapok penjo chakore jo sirikal bro konyogi kata bro jologi mondo gin bende
gitim penj kaachiel gi jowetegi kata obedo ni gikalo kuom tabu mopogore opogore, moko nyo tuo kendo ni osiptende, moko biro timo penj e ward mag hospital. To wakwayo negi hawi maber mondo system okonygi kata kuonde thieth magintie mondo giyud kaka gidhi nyime gi jowetegi kanyakla. Erokamano. Machiegni uru duto e twak okinyi ma kawuono. Nyakora Ramogi Ajang' mana kaka iseneno mage welo mantiere godo, ka in bende kamoro amora ma intiere inyalo chwalonwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e namba mar ote machuok 236600. Mbui moro mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kochako twak marwa yanga, adwa ni wachak kod wach mar Kithure Kindiki chamo muma kaka jalup jatend piny Kenya mar adek, mano e bwo katiba mar higa mar 2010. Chak kodi Okinda Ojuka, ang'o makoro rito Kindiki e kinde makoro en jalup jatend piny Kenya manyien e pacho ka? Nikech wang'eyo ne waneno ka pogruok nobedo e kind Rigathi kaachiel kod jatend piny William Ruto. Mane momiyo e kinde mane Rigathi Gachagua chamo muma, jatend piny William Ruto nowuok oko kowacho ni ne en a lonely man kuom thuolo mar higni 2 mane gisebede telo kod Kithure Kindiki. Yes. To ang'eyo ni motelo ne mano e kinde mane Rigathi Gachagua ochamo muma, nitiere tije moko mane jatend piny Kenya William Ruto nomiye, kwatiyo kod ranyisi nomiye kanyo chenro mano mar bedo kaka mano bedo e committees mago mag buch jotend migepe pacho kae, ne omiye tich mano mar telo ne sekta mar kahawa kata reyo sekta mar kahawa e pacho kae kaachiel kod tije mamoko. Penjo en ni makoro wantiere kod jalup jatend piny Kenya manyien, ibo bed ka en bende miye tije motimo kose mano mi Gachagua ka ema koro ibiro pasne ni ero koro kawe gi kuma Gachagua ne oweye godo? Erokamano Joyce, ng'eni mokwongo 2010 constitution mwangu sanini onge defined role mar deputy president. Koro tich motimo en tich moa from president, ema delegate tich monego tim. Ting'eni deputy president en part of presidency. Presidency is national unity. Ma ng'at men part of presidency gimotimo nego gimore Kenya kanyakla. To iyudo ka Rigathi mane koro wuok ni mane ngire Abraham Kindiki okaw kuomeni. No chalo governor mar Mount Kenya. O kata Nyeri mar the entire Mount Kenya. Makata kiluongo nyinge mwalo Lake kata Northeastern kata Pwani to ji ok feel presence mare. To ing'eni kidwa ng'eyo ne ng'ani no se disappoint sirikandwa ne kabisa. Kane gichamo muma no donjo office. Ni winjo ka rais mane wuok makoro wuok ni Migai Uhuru Kenyatta en mondo ng'is jopiny gik plans ma en go mag dhi ne jopiny ochako atako Uhuru Kenyatta kantie head of state mane wa welcome mane wa invite function. Kichaki mano ng'isi nen ng'ama so imachua. Kichaki ng'iyo chien kanyo miye tich mar ripo jo migepe. Tiwinjo ko ywak ne ma jo Mount Kenya e mondo yud migepe mang'eny ma opinje mag regions mamoko. Mano ng'isi ni mano ng'amoko deserve position mar deputy president. Kichaki ng'iyo tich ma ichomiye mar kahawa kata weche mag kuong ma ichamero jigi. Iyudo ka en too much kum Central Kenya ma the regions. Ng'eni yedhe ma mero gi ji ne en gimoro mako anybody. Kidhi kata mana Nyanza ntie issues. Kidhi kata mana Kisii Nyanza region iyudo ka gipidho kahawa. Kidhi kata Kericho gipidho kahawa. Iyudo ka en too much in Central Kenya. At the same time, ni winjo gima speech mane president oloso. Ng'isi ni has been lonely. Ogombo ng'ama tene manyalo assist. Kindiki king'iyo historia mare. King'iyo kata tich jopiny. King'iyo kata mane professional ka osebedo jopuonj mbalariany. Osetiyo ne jopiny. Osebedo bunge. Sanicho neno ka king'iyo position ma entiere mar interior kacha. It was the best CS ever. And I'm sure ne Kindiki they perform very well. Kendo they riwo jo Kenya kanyakla mayo ng'at mano wuok. Yes. Korka kori Meshack Odede nyaka sani koro wang'eni jalup jatend piny wantiere godo manyien Kithure Kindiki, kendo nyalo wacho ni jopiny nitiere kod geno no biro bedo kotiyo ne jopiny e yo makare, mano moloyo kaka Rigathi Gachagua ne tiyo mano kane en jalup jatend piny Kenya. Kata kamano ang'o monego bed notimo mopogore ma jopiny biro bedo kaneno ni lokruok nitiere, nikech adiera kinde ma osebedo kata kwasomo moko kuom ote ma joneno magwa chwalo gipenjo ni koro Kithure Kindiki osechamo muma kaka jalup jatend piny, ber mane ma japiny dhi neno?
Erokamano Joyce. Gik moko ariyo are very profound e wachni. Namba achiel en ni be wasebedo e concurrence kata e winjruok achiel ni jopiny ema ne ok dwar Rigathi Gachagua kendo jopiny ema ogolo Rigathi Gachagua. Mano e kadang' penjo mipenjono bed kare ni to koro bang' ma koro jopiny dwa yudo ang'o kata jopiny dwa neno ber mane ka koro wan gi Profesa Kithure Kindiki. Samoro penjo ni dibed matek duoko sechegi nikech jopiny ne ok ochako wachni nochak gi Mount Kenya leaders. Inyalo paro ka gin ema gidhi gibedo kamoro, ne gin sanja manyalo dhi 40 kata 50 moyier gi jopiny, to gidhi giwacho ni gin chakre sano jatendgi kaka Mount Kenya koro en Profesa Kithure Kindiki. To kanye ma wechegi ochakore. Koro jopiny tikele akela gi thuon nikech ang' onere marach ka ang' jopiny okawo pach jopiny. Ka wadhi kata kinde mane parliament owuok ni ji odhi otim public participation, anyalo paro ne ane studio ka wacho ni public participation manotim ok en public participation, macha ne en gima chalo opinion poll kuom Rigathi Gachagua. To ok jopiny ema nochwalo wach ni gidwa ni mondo gol Rigathi Gachagua oko. So up to now jopiny is not in the picture. En political class ema readjust mondo gine kaka ginyalo sudo mbele kanyakla kata kaka ginyalo capture power e kinde mabiro. Namba 2, Rigathi osedhi eto wach ni oserumo. So what for Kindiki? Mane question maduong'. Professor Kindiki nigi tich achiel maduong' ma Migosi William Ruto jatend piny Kenya biro dwaro ni mondo tim. Makatiba dwaro to gin gik machalo chairing aibe executive order bro wuok from president mamiye gik monengo tim ka gi kacha. But kisiasa tich maduong' ma William Ruto dwa neno ka Kindiki otimo en riwo Mount Kenya kanyakla nikech nitiere part mar Mount Kenya manyo ong'ur ka igolo Rigathi. Mane tich maduong' politically monengo bed ni president neno ka professor timo duoko kweth ka kanyakla mondo giriwre ka achiel gi jo Kenya mamoko. Namba 2, ok odhi bedo tich mayot ahinya ne Kindiki, but onyalo time nikech power kose rest e komi to inyalo manipulate kata inyalo tim a lot with that power. Ok an gadieri kama beteni ni jo Mount Kenya chalo kodwa kaka jo Milambo. Ang'o miyo dawach ni ok gichal kodwa? Wanyalo bet opposition kata oko mar sirikal to wabedo gi chir gi thuon kendo wawacho ni wan sirikal no waonge be ok wadwa beti. To kan gadieri no gandawa modak e alwora mar Mount Kenya dibed gi chir abilano. Omiyo aneno ka dwe achiel koa sani yot mondo idhi ne ka giriwore kendo giungo Kindiki gite. Mano emanyalo miyo Kindiki bedo gi advantage ni tich achiel maduong' politically ma president gombo neno kotimo en riwo Mount Kenya nyaka jok mane ng'urka obire kweth achiel. Onyalore nikech kit joka ok gin jok manyalo bedo oko gi chir mawach ni wan kata tendu no ok ochunowa. Mano wane mwanyalo, gin ok ginyal. So omiyo aneno ka higa achiel koa sani gibiro embrace sani to pod late. Kata moko kuom gi kiromogo kata mbui kacha be neno gi moko pod winjo late kendo gikalo etgi ni gin koro sirikal no gionge kiang'ang'o to kane ka ginyalo bedo for long oko. Gidhi duogo kendo gidhi ungo Kindiki lwedo. Gimomiyo Kindiki biro yudo lwetgi mapiyo en ni Kindiki dhoge chuok. Ok en ng'ama diro wach ahinya nikech bwana modhicha dhoge emochwanye. Diro dhok ahinya samoro nyalo chwanyi nikech inyalo wuoyo kata kipani iwacho gima ber ne jatendi to kare ichwanyo jomodong' ji mang'eny. So to mogik en William Ruto ma jatend piny Kenya. Okapani William Ruto is very sincere kata okoja adieri e wachni. Okinyal wacho nwa sani ni 2 years isebedo a lonely voice, especially a presidency. Kajite kata evidence ma wan go e mesa to wacho niya jo Mount Kenya gi
jotelo gi nogo nyako mbulu. Anyalo paro kachiel kuomgi ni e studio maru moro ka to wacho ni ne wago nyako mbulu gotieno no ma Rigathi oyudo mbulu 21 ka Profesa Kindiki oyudo mbulu 36 ni mondo Profesa Kindiki ema mondo bed ang'owa jalupni to president no nyisowa ni waweya en odwaro ng'awa en odwaro Rigathi. Gini wachore achiel maduong' Joyce ne ng'amo ng'e nono tiend weche en ni president either o confirm ne the nation ni yiero mage kata decisions moko momek can be very fatal. Moko kuomgi gin decisions manyalo hinyo pinyni nikech en ema no end up miyo jo Kenya jalup jatend piny machalo gi Rigathi makoro sani jo piny ji te wacho ni ng'ani ng'ama rach en odak mana Mount Kenya opogo jo Kenya en tribal ng'ama nomiyo wa ng'ani en William Ruto achiel masani koro duogo ywaknwa kowacho ni osebedo lonely voice to joka wacho ni ne wamiyi Kithure to in ema ni itamori ni idwaro ng'awa Rigathi. Nyiso ni namba achiel en ng'amo confirm na kaka ja Kenya nonyalo make decisions ma ok nyal konyo Kenya samoro. To mogik kabisa kano make a decision abilano to sebedo lonely voice e kinde go nyaka sani. Gima duong' mwadwa neno en ni ang'o molokore kuom weche ma omiyo koro lok Rigathi gi. O confirm gima wach mar ariyo ni gini nyo en tie. Ing'eni nyo wanyalo wacho ni executive president onge gini en kaka katiba wacho parliament ema otimo tijgi mar oversight kendo gine ma gitimo impeachment ka gitere senate president nyo confirm samo wacho ni gini koro ayudo ng'ama eloquent gi kar otemo nyiso jopiny nikech kizungu wacho ni you read between the lines. Nyiso ni otemo wacho ni gini nyo antie kendo gini nyadhiro omiyo sani koro atim ang'o ayudo ng'ama eloquent manyalo dhi konyo gik moko ariyo ema speech no. Winja ne David Matinde bede korwa ketwa ka okinyi makawuono Kithure Kindiki jalup jatend piny ang'o makoro rite tok ka koro jatend piny Kenya William Ruto nowale ni ene makoro bed jalup ne od bura nopuodhe kendo gikone nwaneno kochamo muma bendo bobedo ka loyalty ma jatend piny William Ruto dwaro bendo bro neno ka Kithure Kindiki nitiere godo e kinde makoro gichako wuoth e thuolo ma odong' kapok otieko tamne mokwongo e apis kaka jatend piny. Erokamano Joyce. Sani wuwe wach Kithure Kindiki. Gachagua mare to koro history kendo jolonye weche somo gi research sani ndiko mana ni to makosa mage manomiyo Gachagua othicho oko bang' higni 2 mano wabiro somo kendo jolonye weche somo ang'eni ndiko katimo research puonj mane mwayudo e tend Gachagua higni 2 gi. Kwadhi kuom Kithure Kindiki igeni tugo ni en tuk siasa to tuk siasa ok onyiso ni ka uno siepe nyoro to kiny nube usiko siepe. Tuk siasa ok onyiso ni ka un wasigu kawuono to kiny ok nuchieme tawachiel. Tuk siasa en interest koma oleng'ore koda dhi chalo nade kendo kata 2027 in somehow Gachagua nyal pod nyariwore gi Ruto ka donjo kuom Kindiki wang'eye gi komoaye to tuk siasa momiyo Ruto no oko kawo Kindiki ndalo chato kawo Gachagua ne numbers nong'e ni Gachagua dhi kelo ne numbers to nong'eyo maler ni Kindiki to wiye ler moingo Gachagua koro no wey ere maduong' seche madware ni seche ma wantie ni Matinde ni nosetiyo gi Gachagua oyudo mbulu kendo bedo jatend piny koro kosetieko kode to koro bole piny okawo ng'ama nodwaro ng'ama koro wiye liw manyalo konye kose mane dig matemo wacho nikech king'iyo experience Kindiki osebedo limelight e Senate osetiyo gi Ruto ndalo mang'eny osebedo tomo Kindiki dhi luwore gi lek mare to lek mar jasiasa mora to ng'ama ni kanyo bende lek ne ni ng'ama ni pinyni onyalo outshine seche mwatiyo gi emomiyo deputy president obro lailo seche ma pod o develop lek ne to sa biro chopo mobro wacho ni apana an be koro nega many my space kanye magidhi kethore gi the president koro konyalo lailo after up to 2027 nikech anto an gadieri ni election ma 2027 to kodhi bedo running mate mar the president
mano you can take to the bank. Ang'o mi nitiere kod adiera makavano? Mano tadieri mango. Kindiki ok dhi bedo running mate mar the current president in 2027. Kata embo ng'eyo. Koro within these 3 years, en bende nyako ogerre mo ground himself mo wacho ni kata koweya to pod anyalo chung'. To nitie theories ma wacho ni theories mag leadership ma ang'iyo kuom Kindiki. Nitie 5 theories of leadership. Tachiel kizungu luongo ni effective leader. Kindiki en ga an effective leader. To effective leader is very dangerous. Ka jatendi seche ma otelni cha, it is very dangerous nikech ibiro timo gik moko miwacho ni mae gi yo maber to ok dhi moro jatendi as Kindiki to kanyo dhi kelo chwanyruok. Meanwhile, Kindiki ok en ng'at moro mabiro lai low, mabiro kawo yes for an answer. Biro gi ka point ma ubiro wacho ni no, Mr. President, kai to wadifa. Mar ariyo, a sako, any government, any organization mora mora, nitie jatelo, to nitie jomo luoro jatelo. To jomo luoro jatelo gi be manyo space mondo gimbe gibed jatelo chieng' machielo. Ibinjo gima timore. Koro sama Kindiki osedonjoni, nitie pod mana lweny moro madhi chakore e sako mar President Ruto ka. Joma dwaro space, maneno ni ambe kora dwaro space na, to Kindiki ni nyalo timo nade? Nyalo geng'ona. Mano be pod lweny madhi wuok e in-house kae kilaro space 2027. Koro Kindiki ok udhi bedo flower girl nikech en ng'ama pod nigi lek, pod ng'ama tin madwaro ni chieng' moro Kenya pare ni en be onyalo wuok e dhot matin to nyalo bedo jatelo maber. Lweny pod nitie higni 3 gi. Kik write Kindiki as a flower girl. Kindiki is not a yes man. Odhi fight for his space. Odwaro mondo ung'e ni embu nyalo telo nikech jasiasa mora mora nigi lek to Kindiki nigi lek no. To mana kaka iwacho kanyo kar dhogi kanye ma bende aneno ka Okinda Ojuka ne temo ndiko wiye kinde mani loso. To ng'e ni wuoyo kata wuok oko mar mondo mi iwuo iwach gigo ma ok ni kare. E bo nyalo wacho nokelo pogruok e kind jatend piny kod jalup ne Rigathi Gachagua ma koro nothich e apisi kendo koro osedhi ot kaka jalup jatend piny mokwongo ma bende othich e bwo katiba mar higa mar 2010. Eri wacho kanyo yo makare David ni Kindiki ok bi bedo kaling. To ng'e ni koso ling no ema okela jema e kind jatend piny kod jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua. Kaduoki TWAK Okinda Ojuka, bende Kindiki biro wuok oko mar mondo mi okwer jatend piny e gigo ma otimo ma ok ni kare. Nikech kane waneno kata kaka Rigathi Gachagua noloso e kinde mane wuok e od thieth mar Karen kuma notuoe. Nowacho ni en kinde mang'eny nosewuok oko, okwero jatend piny ni weche gi mag housing jopiny ok dwa, weche gi mag osuru mathoth jopiny ok dwa ni mane mokelo pogruok. Kindiki bende biro bedo kod duol mar advising jatend piny kaka Rigathi ncha timo. Koso bro bedo mana obedo pinye no orito mar mondo mi ochike kata kamano Matinde wacho ni ok onyal rito etano chike ni embe no bedo kod duola owuogo ko kwer richo ma jatend piny timo. Ingene Ange William Samuel Ruto very well and Rigathi Gachagua. In fact, Rigathi is my good friend. So in politics, most of the presidency, Kopone regime moro perform very well. Max no emir president, of me deputy president. Co-perform very poorly as the last regime. Goro no emir president, of me deputy president. Because CEO Marpain and president, right? To Ruto can okogog deceitful politics. Okogo siasa lady, kaka kuma I disagree go with na mankadi. Okogo siasa maro lady. Integi ma ing'iyoga kiero running mate. Ok nyaka ka ng'at moro ni samoro kitenge morwake dende to samo chama ne ok nyayudo kata MCA thurgi. Running mate ikaw a good mobilizer. Ng'at manyalo mobilize dhano oganda makwar malung'ey. Right? To kithure Kindiki nitiere kod thuolo mar mobilization nikech adira kwang'eyo gino momiyo nokawo Gachagua en mar mondo mi obi okonye manyo ombulu mago mag Mount Kenya. To pok waneno kithure Kindiki ka entiere kod mbia ahinya siasa kae. Mane matemo wacho kuom Rigathi Gachagua. Kichawinjo kuwetna gi wany chal gima ne igo e siasa mar Uledhi. No perform role moro kasi biro theche oko. No. Ruto and a creator. And Ruto is a very honest man. And ngat ma ok go siasa mar Uledhi. Intega factors muminya your running better Joyce. One, nyakier a good mobilizer. Ngat ma can speak, ngat ma nyalo articulate issues, ngat ma nyalo wacho dwa jopiny kumwaen. Right? At the same time, nyakier ngat ma is so resourceful.
Geoffrey Rigathi Gachagua en achiel kuom jotelo ma so resourceful, right? Ten ng'at mosebudho the system king'iyo osetwie dio, right? Osebede dio, osetiyo guru Kenyatta, ong'eyo kaka ikawo piny. Inano. But ing'eni every human being nigi weaknesses, but nyaka ibed a leader manyalo miyo ng'ato room to change, right? Gima ne William Samoei Ruto nok dwar. Nodwaro an environment, nodwaro avenue monyalo work ne jo Kenya, onya tiyo ne jo Kenya te kanyakla. To osiep na Rigathi Gachagua ne goyo siasa mar 2032. Tieni nitie siasa manogoyo, nodhi realize ogos chako siasa no mapema. Siasa manogoyo no nok goye mapema. Tieni no bedo a good student mar William Samoei Ruto, to dhi obedo mapema. Iwinjo Joyce. Problem mantiere e kind William Samoei Ruto gi Rigathi Gachagua. Ok ni Rigathi ng'at ma jamahati kata Ruto ok ti maber. En nitie gima ne gilaro nogo siasa mar 2032. Nyien makoro bedo ka ni ngire mluni Abraham Kindiki ne. Abraham Kindiki intie gimoro ni Mount Kenya kanyo pogore dire. Intie the other side of Embu, Ameru kod Tharaka Nithi. Jogo in the east of Kenyan politics pogi yudo gimina nwa yudo kan mane gi yudo kan. Jogo incho bedo piny mungiso William Samoei Ruto ni wan kaka jo Eastern Mount Kenya wan wadhi ungo Kindiki mondo bed ng'ati. To ing'ene William Ruto dego siasa mar Oledhi samoro kata komido mage. Inyal mi kara Mudavadi. And I mean yongi minyalo timo. Koro ana feel ne manya riurago getnagi ni samoro impeachment mar Rigathi Gachagua okonya bedo priority. Ekech kidhi kate education system on sana. There's a problem. It's a problem. Kidhi health system one got a lot of challenges. Right? Mage gik mo wetnagi apare nyalo wacho. Lakini wacho ni samoro ne Ruto nyalo go siasa mar Oledhi ma kedo Kindiki kanyo mondo play role moro kasto bangi rwak ng'at masumo awinjo ni samoro wiele Ruto onge siasa belan. Yes. To mana kaka penji bende Kindiki biro bedo kod duola mano mar kwero jatend piny gigo motimo ne piny Kenya ma ok ni kare kaka yande waseneno ka Gachagua timo. Ing'eni ki government ma serve as a leader kopunti issue midwa share gi president ok watch publicly, right? Ineno jok machalo kaka intelligence maka jo matindo machalo ng'ane gini maka jo matindo ma ok igori go publicly. Ing'eni deputy president bede a committee mar security tena en part of executive kopunti issue monego wach gi president to wacho kumanyo president office president ok watch publicly to kopono ka press conference to osiemo wang president mano ticho pinzani mano tich Meshack Odede gene ichiko chane no kama Meshack Odede gene orwako kandho kakeno dhi kure gidhi wuondo jopiny akian kure kaso gidhi lamo wamalwa kijana maka tije Meshack Odede gene ok en tich deputy president tijen to assist the president ok bede press conference chundara tichaki goyo president mende a government mimi sawa mano ok nyalre mano giso ne ikeg mone getem kaka deputy president. Yes. Meshack Odede winjo kanyo kaka Okinda Ojuka loso penjo en ne Kithure Kindiki bende obro bedo kuwuok oko motegno mar mondo mi osira jatend piny William Ruto to kopogore kod magigo ma ofel ni jatend piny ok time yo makare bende obro bedo kokwero ni oyo kato kikimul nikech wanyalo wacho ni en owale Ruto no wale ok girakore e debe moro makoro wacho ni nitiere yiero mobagi eka koro giyombo kumoro achiel en mano lemo momiye kaluore ni ng'at mokawo telo ire tich akena wani tich notame kose kaluore kod mago mok geng no thiche oke apisi kata kamano Kindiki bende obono ka loso gigo ma Ruto ok time yo makare to siemo Joyce nitie gik mokariyo ma very important monengo wa understand. Number 1 impeachment mar Rigathi Gachagua o confirm ne the piny Kenya jo piny Kenya ni kata president inyalo thich oko. Mano is a very dangerous one nikech omiyo wa ideas ni gini nyalore pok notimre but nikech koro setim ma modhi through nenore ni kata president inyalo thich oko. Mano number 1. Number 2 omo en kor Kindiki gi jogene en mor ni we are sent to power kendo wayudo kom madit moingo manyo wantie but luoro mantie iye ma ewi mano ni kaka nyo thich bwana cha oko ibinyalo thichi oko omiyo ka penjo ni en niya be Kindiki wadhi winjo ka wuoyo kendo chung motegno kuom weche ma samoro dipo ka gipogore gi president ok odhi wacho nikech the lesson is very clear
in all our minds nyaka en Kindiki. Kaka nyo othich macha oko. Imbi nyalo thichi. Kwanza into kuro thichi yot nikech mane neno thich oko cha. Nyo nigi political capital maduong kata madit ma dipo no ingo mari. To nyo thiche go oko. Nyo dipo kama thich oko cha nigi omenda ma kore puot mo ingo mari. To nyo thiche go oko. Kama gote nyo kogengo. To in Kindiki andika. Masa moro omenda ni okrom gi mar bwana cha. To political capital ni be okrom gi mar bwana cha. Ito kuro thichi oko yotie moingo mora mora. Nyiso ni Kindiki ok dhi go no ne President William Ruto kama gidify. Gimo dhi timo en ni odhi ling kao kamano to kodonje debate no. Ka en debate gimoro ma bet kaliet to jo Kenya wuoye kon gi koni. Odhi ling to chung'e nge president. Koro ka openje ni to ini neno nango aneno kaka president owacho kaka owacho ne kaka en mane gima wadhi bedo godo ok wadhi bedo gi ok ane ka adwa expect a Kindiki manyalo stand on his own kuom gik ma gidhi po ka gidify be it a policy matter ama political odhi chung'e nge president come what may kaeto nitiere kuonde mabende president dhi ore ene makoro dhi wuoye gigi to protocol kose ori gi jatendi iwuoye makata ok believe on gimiwacho no tibro wache makata kopo ni nyaka piwangi wuogi mondo ji obed convinced ibro golo nyaka piwangi so wabro neno kuonde moko ka Kindiki bro ywak kata mondo ji believe gigi ka en shift kata sha to kodonji to mane ma president dwaro Kindiki bro chuno wagi shift gi sha muamodhi kapi madonji so ano kane kodhi chung ni en koro magi ma so mogik Joyce nitiere gimoro manyo bende dhi nyime e sirikal nyo wa accuse Rigathi kuom weche moko machalo Mount Kenya this Mount Kenya that to okane ka wach ni en wach mar giji ochako sani gimoro nitie ma David Matinde owacho ka ni seche ka William Ruto ne nyalo ng'iyo na ng'oma important sani as it is to noyudo ka Rigathi was more important sechego. Why? Maybe because resources mag Rigathi were important a campaign, maybe because of the way Rigathi ne mobilized go Mount Kenya through ethnicity nikech Rigathi okwawach no chako weche ne mag ethnic balkanization sani. Maybe it was working for William Ruto. And I said on this same studio, ni gik mokariyo manomiyo Ruto kao Rigathi. The same two things momiyo iriembe sani. No kawe nige jonga mofuo, manyalo dhianja wach, kata gino dhich inye. To odhi adhiya nyime. Mane momiyo no nyalo yanyo uru moko ng'i bathe, be okong'i ni chieng' moro nadog giro uru ni. To odhi adhiya to sechego, it was working for William Ruto. Kaeto, no chako kawe ni en ngama deeply ethnicized ma gimora mora konindo to paro wabende dialo moko ne wan gi Migori ne wan go kwanyo mane nyalo wacho ni what about Migori but en no we gi kanyo ne oko dhi mabor manyalo miyo ji wacho ni ngani is deeply ethnicized to magi gik mane are working positively for William Ruto esecheka to Samuel Weni the two things go sirikande piny nikech komedo dhi kamano to sirikal ema koro gore piny magi gik ma bendo mi gole koro sechegi gini nyalo kelo luoro kadine an Kindiki to gini do mi luoro ni kopo ni ng'ani timo yiero kuom gima is working for him sechego tang'o madhi timore 2027 kila kama ne Matinde wacho cha ni kamoro dipo ni 2027 ka ok oyudo ka atabe na wacho mokwongo ni tich maduong' ma Ruto dwa neno ka Kindiki otimo en kelo Mount Kenya te kanyakla e tawa achiel to kochopo 2027 to yudo ka Kindiki gini otamo to yot mondo chako make a decision on what is good sechego for him politically sechego obro dwaro mobilizer Okinda wacho ni be obro yudo mobilizer no kuom Kindiki bro chune no chako make a very radical decision sechego what is working for me now
It is not Kindiki. Nyaka sani Matinde wanyalo wacho ni jatend piny bende ne waneno kae kinde mane oyuore nyasi mano mar higni 70 mano mar kanisa mar African Divine Church mayudore bore Nairobi kae bende nonyiso jotelo kata nokwayo jopiny mar mondo mi oduoko ne piny liet mar siasa moseneno nikech adira wanyalo wacho ni e thuolo mar jumbe 3 mokalo kinde mane thicho oko Rigathi Gachagua weche mane timore e doho siasa ne liet ahinya. Sani koro okwayo ji mar mondo mi oduoka ne piny liet mar siasa. Bende liet mar siasa tok ka Kithure Kindiki osedonjo e apisi kaka jalup jatend piny. Bende liet mar siasa didok piny mondo ane gik ma sirikal timo ne jopiny e thuolo mar higni 3 morumo. Ang'e ni Okindo Ojuka bende nitiere gima ilo kata kamano ami thuolo mondi kapok amiye thuolo kasto adhi e yweyo. Oile. Erokamano. Namba 1 adwa wacho ni jomasawa gichalo chameleon ong'ongruok. Kendo bet oko mar sirikal to ginyal. E higni 2 modong', higni 2 kaeto ng'e ni wachako mana campaign 2027. Jomasawa dwa dok kendo dwa bet e bwo Kindiki kendo gidwa bet e sirikal ma ok giwuogi. To higa achiel makoro en sprint jogi wang'eyogi history king'iyo kaka gigo siasa margi kochakore ndalo Ford gi Jaramogi. King'iyo the pattern jogi wigi ok wil. To jogi kosewacho ni oweyi giweyi chakre Kiambu michop Tharaka midoge border mar Somali. Giwacho dhok achiel. Kindiki dwa temo mondo riw jogi to biro riwogi mana nikech gima giyudo e sirikal. Gidhi camouflage kendo gidhi bedo joma loyal ne President Ruto kabisa. Liet mar siasa mane president kwayo ni mondo duok piny karembo winje nitie liet oko ka. To liet no obiro mana dok piny e temperature moro to kobichopo e room temperature ma obiro bedo comfortable. Siasa no pod obiro goyo nikech sani gidwa unite jokanye jomasawa. To wan jo Kaluo kucho wan bende wang'iyo ni to sirikal manyogore piny to kare jowa modhi oreso sirikand ni ka Gachagua nyowuok apiaya mo odhi kor jojenzi mo en oyie mondo sirikal ni ogore piny. To babu wuok gi joge mowacho ni sirikal ni wasiro to wan to wayude ang'e sirikand ni. Kendo bede sirikal mit nikech wambe wadwa ni wabede sirikand ni. Wanyalo bet mana e opposition kaka wasebet ga nikech wach moro ni jaluok sechi to ok ni obernwa ni ok wasechi ni bede koyo bernwa wambe wadwa bede sirikal ni. Koro sirikal ni higni 2 modongi wakonye wan to wadwa yude ang'o. Nya yie gi migosi Kaluma Maoma Bay ko wacho ni nafas modong ni wambe nyaka parwa nikech wareso sirikal. Koro wambe wadwa bede iye ka to jomasawa be go kwani jogi kik wayiene gidonje sirikandwa mane wamanyo. Koro siasa koko chakore nikech koro wambe wadwa donje giketho gi kocha to wambe wayuda ng'o gi koni. Kiswahili moro wacho ni kiacha mvugi kia ng'oa winyo moro nitie kae maka gigore to gigore mamoro tho to le moro to wacho ni anta yudo chiemo en agak ana yudo chiemo koro we gigore to wambe wayud chiemo. Koro liet mar siasa to pod biro dhi malo emomiyo kata jo intelligence onyiso the president ni gini to wuoye many kaka ikwe to sani odwa medore sympathy ma ng'ane dwa yudo Rigathi dwa yudo Rigathi ok dhi wuok e lips jomasawa nikech sani odwa dhi e court corridor nyaka 2027. Ang'o ma court dhi golo? Rigathi sani ok dhi manyo kome mar bedo deputy president. Ong'e ni mano to dhi to dwa make sure kendo dwa ni sure ni ka en e court jogo wene thuolo ni jogi nothichi oko e tok chik. Koro wagolo wach impeachment ni kom to nosedhi sirikal nyalo chuli to wayieni mondo ichungi igo siasa kik lor ni mano gima dwa tero Rigathi e court sani ma court dhi rita ka gik 2026 kanyo ma pattern ma you can study mi wach ni amato wasetime research around 2026 to court dhi wacho kata kuki supreme ni ang'ane nothicho oko e tok chik kom to nodhi to chule uru to miuru thuolo ma right ne mar siasa. Koro president bendo ng'e mano maler. Aya adwa ni mak paro no gi kanyi Okinda Ojuka imbe mak mana paro no gi kanyi ng'isani wakaw yoyo madundo gi sani wakaw yoyo matin nyaka Ramogi Ajong kwa duogo wadhi mbele ko twak marwa kik idhi mabor.
Najua unapanga kwenda shopping. Citizen Duka na Quickmart inakuletea ofa mpya ya mama mpenzi. For only 1,765 shillings unapata unga ya ugali ya 2 kg at 109 bob, unga ya chapati 2 kg at 149 bob, mchele ya basmati 2 kg at 649 bob, skari 2 kg at 279 bob, mafuta ya kupika 2 liters at 539 bob. Hizi zote ni less than 2,000 shillings, meaning una save 332 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua mama mpenzi. Lipa na utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, home of discount. Beikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore e wendego. Ngoma wake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chur. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamla Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda. Natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Mangi wach moro maduong' ahinya kae. Beningene Kunal oro ne Seher voice message moro kanyo. Tingeni mano ok en voice message. Mano en time bomb. Let's open big doors that harbor progress. In all the places that we are. KCB ni yangu. KCB ni yetu. KCB ni yetu. For people, for better. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public policy. Beikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuok e TSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana Ramogi TV. Machiegni kendo nyako Ramogi Juang mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa mokwongo e chenro mar Upiny Okinyi ma kawuono. Kaponi e kitudri kodwa gi sani antiere kae kod welo adek, antiere kod David Matinde jalony weche mag dongruok, antiere kod Okinda Ojuka janon siasa kaachiel kod Meshack Odede mabende en janon siasa. Watwak otudore kod weche mopogore opogore matimore e pachoka. Kapok ne wadhi e yuyo matin, Okinda Ojuka antiere wach moro mane ile kapok wadhi e topic machielo. Kuma pogore go wetna gi Sharon erokamano. Mokwongo ng'eni chal gima ogi understand siasa mar Central Kenya. Ng'eni Central Kenya in the history of Kenyan politics oginya bedo oko mar sirkal. To onge gipogore gi siasa mathuru wacha. Onge an individual malungore ni en kingpin e Central Kenya. Ibeda kingpin a time momino to kata mnyorumo tigicha gi produce another leader. Kindiki makoro bedo deputy president ni. Leaders ma representative ma jopiny Emongiso William Samoei Ruto ni wan Kindiki ni emodo no be running mate mari kapok jodhi e kura. The same leaders go chako bedo
bang' higni 2 mowacho ni Kindiki emoro nobed president mar Kenya, deputy president mar Kenya. Ok en paro ma William Ruto mar go siasa mar oledhi mondo luok Rigathi Gachagua kaka nawinjo kowetna gi wacho. Mano ok ni kanyo. Mar ariyo, Joyce, ing'eni awinjo ka David Matinde wadwa maduong' wacho ni ka winy ariyo gore nitie le moro marito to chamo. E Kenya ka wan okwan le machamo gimo matieni itimonwa favor. Kenya ka jaluo en achiel kuom oganda me Kenya ka manoloso sirikal. To en achiel kuom oganda ma kimention nyinge pinje maoko tiwinjo. Jakom Raila Amolo Odinga ma wuod Mary Nyarodi ma muneno kan. Moi notiyo kode ma sirikal Moi nobedo stable. Kibaki ochako tiyo kode ma sirikal Kibaki obedo stable. Uhuru Kenyatta ochako tiyo kode ma sirikal Uhuru Kenyatta obedo stable. King'iyo William Samoei Ruto ma is the best performing president. Chak tiyo kode mondo sirikal obed stable. Tieni en gi experience go juicy man malo ma riwo sirikal kanyakla ok ni nikech winy ariyo gore mondo achiel otho mondo wacham. Mano ok ang'adi mana matin dakika achiel wiye dhi wil gi wachna. Wang'adi dakika achiel. Wang'adi mana wache kasto dhi mbele. Sani Kingpin ma Central. Sani manyo Kingpin ma Central to Kindiki onge equation. Wamanyo Kaiga Mutai, wawuoye Anne Waiguru, to gi ng'a kendo gin ji adek. Kindiki is not in the equation. Koro matiende ni sani jo Masawa manyo Kingpin. Mar ariyo, sirikal ni ok ne marwa kaka jo ODM. Sirikal ni wabire by default. Ma gima timore onge favor mwamanyo. Wa make stable miwa our right. Mane gima nawacho. Ing'ene gima okadwa gi ukode, but gima odo maduong' ma Matinde ok understand. Ni siasa ma Central Kenya opore gi Luo Nyanza. Luo Nyanza nyalo uso chama ka joma uso dim. Central Kenya, what role can you play? Manyalo serve interest mar oganda. Mane gima jo Central timoga. Jok mene wacho kanyogo, no wacho kata before Uhuru Kenyatta. There were people, mane nyalo ket nyingi. One of them nen Martha Karua. Mane nyalo ka Central Kenya. Central Kenya gima gitemo timo kata kani Rigathi tiyo ni winjo kiluongo Ndindi Nyoro. As we speak winjo kama luongo nying Ndindi Nyoro sani onge. Winjo ka koro parno chako lokore. Joka gima gitimo eni gi produce leaders for future. Right? As we speak winjo ka wuod Nyakache ni nyalo luongo Anne Waiguru. Ineno wachni. Winjo ka Kindiki ni kanyo to nyalo luongo Anne Waiguru. Joka produce leaders for future use. Opogore gi oganda wa mako poni kelo wi matin to Meshack biro lunga ni anandhoga. Mar ariyo oganda Luo maneno wasani Joyce samobedo kani. Wadonjure sirikal nikech pinyne kuma wantie sani ne. Kigolo paro maber mapingo sirikal. To paro no samoro ko ping sirikal kende. To paro no nyalo tiyo pinje mamoko. Unenu pingo sirikal. Sirikal mora mora ok ter mwandu kumi pinge. Itie pinje moko machalo kaka Meru makoro neno Kindiki aene. Jo Meru gi king'iyo Kenya ka gini achiel oganda man gi mwandu kabisa me oganda mamoko. To onge ja Meru mora mora mosebede ikulu kaka president. Nekech every government mora mora matiyo gina egi. Kidhi Nyanza kata Joyce. Ibro ng'iyo kata environment kata stability mar Kisii. Ibro ka Kisii dongruok ni malo kabisa. Kidhi kata geche matatu majiedho kagi. Most of them gin majo Kisii nikech gigo siasa mathole. To gitiyo gi sirikal te to nitie jomoko be miketo pinzani matin. Afil mane sasa masane onego wago. Emomiyo a support Opondo Kaluma 100% mondo wadonje sirikal. Yes. Aduno ketenge weche ma utudore kod ang'o marito Kindiki mar mondo mi wang'e ne to koro Gachagua geno ang'o kalure ni wang'e ni kochakoro odiochieng' ma kawuono ibo bed ka imedo wich buche mane otere do mano makwedo thiche oko ya PC kata kamano waneno ka banka nose thiche oko bendo ka Kithure Kindiki nose chabo muma kaka jalup jatend piny Kenya mar adek jalup jatend piny Kenya machon mano Kithure mano Rigathi Gachagua nowuok go wacho ni en koro nyaka sani onge hard feelings kata onge kod lit moro kalure kod kaka nothiche oko wacho ni koro bobedo ka
oketo maino mare ngimane mambele kata ng'iyo kaka onyalo dhi mbele kod ngimane tok osethiche oko. Kata kamano nonyiso jood bura mar mondo mi oketane maino e kalo buche mabro bedo ka konyo jopiny. Nochiwo ranyisi ni wantiere kanyo koda mano coffee bill ma kuom kinde malach osebedo e od bura kacha. Kata kamano jood bura pok okale. Penjo en ni koro ang'o marito Rigathi Gachagua sani ma koro en oko kaka waluonge ni former deputy president Odede. Erokamano. Joyce, ok apani nitie gima unique e Mount Kenya kaka jowar machalo Okinda gi nidwa kete. I don't think so. Onge gima unique e Mount Kenya ma wanyalo wacho ni they have done politically ma wan pok watimo. En mana ni gisebedo jomoherore kendgi to koluwore gi kaka Kenya be nochwere kochakore independence ne giyudo telo chon. To wan wasebedo kwagore ni demokrasia mondo ng'ato ka ng'ato yud share ne. Mane pogruok ma kindwa kodgi. It has worked for them ni erruok kendgi no osemiyogi achiel ariyo adek ma samoro wan waongego. Nitiere ohandgi moko mosedongo literally because of favor mag sirikal. Ok ni jaluo kia timo ohala kata jaluo onge ga obuongo mar timo gini. An asetamora wachno all along jok ma osiko koting'onwa bandech Mount Kenya all the time. The environment mwasebete opogore. Awacho pile ni kata ka wan Nairobi to watimo mjengo gi nderitu moro kata Kimani moro. En okawo siling 50 to osechopo ushagogi, osechopo e gweng'. Onyalo dak dala gi to biro tiyo Nairobi. To an 500 mayudo ni adhi chulo ot kine awuog madhi ushago madhi ang'iew kata diel to nyaka bed ni atiyo matek akune moromo kata higa kata oromo dweche marom kama. Opogore koro sama kiny en gi diek ariyo to kik ibi penja ni nang'o miya an aonge diek ariyo. Wapogore gi ng'ani odak dala gi. Abiro Nairobi kaka mitokni go dhi kadhate ng'ato donjo dala gi 30 shillings to ato sechego waidho bas gi siling 450 eka wachopo Nairobi. So jok mosiko ting'onwa bandech Mount Kenya giriambo kendo giwuondo jopiny. There is nothing unique about Mount Kenya ma joluo onge godo. Mana tieko. Mar ariyo penjo about what is it for Rigathi now. Court of Appeal ne joge odhiye kadwaro mondo onon wachni maler kuom kaka nothiche oko kabe noluwo chik. An aparo kendo nyawacho kata nyoro ni bura manong'adie High Court noseketho bura midhi time Court of Appeal chakre kawuono gi kiny. Gimomiyo awacho kama, ka bura manong'adie High Court nyose lift up the conservatory orders momiyo judiciary thuolo mar swearing in Kindiki kaka jalup jatend piny Kenya e sechegi. Onge kaka Court of Appeal dhi yudo ni Rigathi Gachagua nothich oko outside sheria kata koluwo chik nikech ka giyudo mane Court of Appeal to nyiso ni court bende judiciary as a whole obedo indicted nikech ne gi participate e illegality, ne gibedo part of the illegal team, ne gitimo illegality kuom swearing in ng'atcha ka ging'eyo ni ng'atcha ne ogol out of the law tok chik. So gima neno ka court ok nyal dhi mondo gi-indict themselves. Koro bura cha an chalna noserumo oseng'ade gie High Court, bura midhi time Court of Appeal. So gima dhi timore en ni Court of Appeal by all standards, you don't even have to be a lawyer to know this, gidhi manyo kaka gi uphold wach manowuok e High Court cha, and Rigathi is going to lose Matinde mulo kanyo matin ni nyalo bedo ni nyalo wach ni nothiche ok yo ma ok ni kare tichule tiyiene mar mondo mi olara ne kom more yiero ma 2027. Gima dhi timore ji mang'eny nyocha wacho ni Rigathi should have resigned kata Rigathi jomoko be ne pare seche kani no dhi resign. Our opinion nano pogore Joyce nikech Rigathi bende ng'ama riek in his own right. Rigathi noseng'iyo kata de an e position nikech an napenjora ng'eyo e position mar Rigathi ang'o ma dinatimo. Number 1, i resign ni idwa reserve opportunity mari mar chung e ombulu mabiro mana king'e ni in gi opportunity mar bedo president e ombulu mabiro no. To kiseng'iyori miyudo ka ok anyal
to onge gimichaki rito nikech kisebedo deputy president Joyce, onge gimidwa reserve, ok idwa chung governor, ok idwa chung anything else, kombe gi ingo te, the only kom modong en presidency, tiseng'iyori miyudo ni presidency no ok itimri na ok inyal. Koro anane ni mane momiyo Rigathi had to keep fighting, kata ji mang'eny ne wacho ni odhi resign mondo chik oyiene ochung mbele kanyo, ochung ang'o? Gimonego chung no en achiel kende, to gino oseyudo kok onyal. Koro ang'o mitimo? I-fight mondo idong hero e wang' jowu. Koro en o-fight nyaka mwisho mondo odong hero e wang' jowe. Koro chik nyalo tame chung for another 10 years. To ng'e ni 10 years go orome hikore kata kodwa duogo e paw lweny. To duogo bang' 10 years go kong'e ni maybe William Ruto is gone, jomoko bende osedonje diere kanyo. Koro oduogo kaka ng'ama nyien ma jo Kenya nyalo, nikech sechego bende the alpha kata nyithindo matindo gi ema biro bedo voters ma gin gibiro mana neno e history ka nondiki ni diere moko ne nitiere ng'ato ni Rigathi nothi choko. Koro ok en kata wan ema sechego wang'eny, jok ma koro ng'eny gin nyithindo mamagwa, nyithiwa ema koro voters mang'eny ma gin gima notimore e kind Rigathi gi William Ruto, they don't even care about. Koro aneno ni mane mamiyo Rigathi noamua ni gini agora nyaka tung, nikech kom modong actually en mana jok manyalo resign chon gin ji machalo MCAs, members of parliament, nikech pod in go kenge mang'eny ma politically wacho ni kik geng'na, adwa chako chung member of parliament, adwa chung senate, adwa chung governor, adwa chung deputy president kata president. To Rigathi ong'iyore wacho ni presidency kende modong. Omiyo samo wueni kopo ni kot nyalo chope findings moko ma achiel kuomgi wacho ni nitiere gima notimore marach man to kane sechegi, to dipo ka koto chopo e weche machalo kamano, to kane kata ka mano ok oyudore 10 years gi, aparo ni Rigathi ose calculate kodgi ni gimodwa timo, odwa manyo ng'at mochung' e toke sechegi just mondo bed relevant e politics ma Kenya. Obro manyo ng'ama ochung' e toke, ng'ama ochung' e toke no ema ok wang'e ni biro bedo powerful marom nade. To chik to man go en ni ka onge kom mar deputy president, be obro command the forces manyo command ka en gi power. Mane ma e penjo maduong', nikech dhano ero power. Kata mana Samuel Wueni, joma ng'eny nowuok e ng'e Uhuru Kenyatta nikech ne ging'eyo ni Uhuru Kenyatta power koro odhi wuoke. Either power dhi ne Raila Odinga kata power dhi ne William Ruto, mago ema ne top contenders. Omiyo jo Mount Kenya mang'eny no shift kuwuok e ng'e Uhuru Kenyatta. Dhano ero power, to kendo jo masawago to koro ero power moingo ng'ata ng'ata. Ka Rigathi kawuono onge gi power no, I can assure someone 100% jogi biro dhi tok Kindiki. Koro kopo ni nitie ng'ato ma Rigathi dhi ochung' e toke, I'm not sure ni kura di ma Rigathi biro kelo e tok ng'ani. Erokamano. Matinde ni miwacho ni nyalo bedo ni doho nyalo yudo ni Rigathi Gachagua nothich oko e yo ma ok ni kare, kendo koro igolo oko wach mar thiche oko tiyiene mar mondo mi olalala lemo moro amora mar telo e kinde mabiro mbele. Ang'o miyo ni nene kod angolo machalo kamano? Joyce, erokamano. Mokwongo thicho mar Rigathi en tuk siasa. Do en tuk chik. Kanyi neno Chief Justice Martha Koome nyoro kawuoyo, isomo dhoge teng'yo body language ne. Martha Koome kaning'iye no pass message ariyo at the same time. No nyiso jo masawa kumoae ni doo wan wang'iyo chik gi evidence mokelnwa. Matinde no pass message ne jo masawa. Matinde no onyiso Rigathi pod in gi thuolo kela ywak ni tik miwa evidence. Pod wanyalo ng'ade e yo mopogore. Mano Martha Koome nyoro king'iyo dhoge to gi dende kaka wacho. Nitie message ariyo mano pass. As much as president nitie kanyo, no miyo Rigathi hope gi jothurgi nikech entie kamoae. Ok odwa chwanyo jothurgi. Biuru kendo an kaka nene do also dhi yiene nikech odhi tero evidence gi chik. Unu setugo tuk siasa, we watug tuk chik madhi gi evidence. Kanyo odhi tony, en ga atamalo maduong' mar tony. Kendo 2027 wabro neno Rigathi e pap kochung' president. Gima dhi timore, reputation, ing'eni story nuore. Muma be wacho ni onge gima nyien e buo chieng' mane pok otimre.
Moi nosetime koke make sure ni Matiba gi Kibaki ochung kwa masawa moketho ku jogo kendo Moi nodonjo mos kata ka niriwo kuchete mane oyudi ne na around 36% to noyombo bet president anguma mono Ruto tiyo gi the same method in 2027. Marariyo osipna Meshack wuoyo about gima unique jomasawa osebedo telo since independence to gin jomoko ma onge leny. Jamasawa en ng'ama onge leny. En kata bro wacho ni ma owadwa an MD deputy MD adwano bedo wadwa in a company to kendo ok thag chunye. Jaluti ng'inde en ng'at moro ma nonyuol man goruma en onani ma begi maber adier ni kora keto wadwa ka kanye moseduoko jaluo chien ni ofis wani kwa donje wach kisungu gi Kiswahili iwach dhok mane jaluo nyakit gi Kiswahili mi wach ndo ma jaluo wadwa to ofis jogi kidonje tiwinjo mana dhogi cha to ing'eni mano wala timore to watu wacho kisungu mingi wadoguru piny watimuru wala ma jogi timogi wanya timogi zaidi kwa donjo ofis kanyo ka ineno ka un mana jodho wach dholuo nikech mane trend miloko go ohala ok biloko gi dhok ma jite winjo ohala ok wache iro iwinjo jothurwa koro wawe bedo jok man gi leny wambe wachur ni aka mochopeni wambe koro kwa bedo gi leny gigi wadwa no dhi thurwa ndeche mabecho gi wadwa no dhi thurwa sama ji kat dilsha wambe wakat mana ni jothurwa wachung mana gi jothurwa na mora ahinya gi seche moko awacho ni kanche weche gi wuok kawe tangula gi nya wacho ni ndeche ni gi olosnwa e sirikand ni to wan kana dimo nego losnwa mano nego dhi central ka jowo donje sirikal kabisa to wach ni pognwa uru ang'eyo story moro ikera ka king'iyo weche mag ndeche mag kera sani pesa mang'eny nyodhi masawa koni minister owach ni mag nyodhi excess nus pognwa odhi e Nyanza koni mondo wambe wane ber sirikal igni adek modonge mano gima nya wacho. Okinda Ojuka, geno mane makoro Gachagua nitiere godo doho nyalo ng'ise ni nothiche okeyo ma ok nikare kendo miye thuolo mar mondo mi 2027 oduoge paw siasa kata seche moko onyalo dok chien to many ng'at monyalo siro mar mondo mi e kinde yiero ma 2027 embe obede gi ng'ama osiro motegno mondo en beno med bedo gi duol e gwengo mag masawa. Onge asante sana Joyce. Onge ng'at man capacity as we speak pase manyalo yombo William Samoei Ruto. Ok ni Ruto ber sana ma ojogo. King'iyo samwudi kani, ng'en siasa en numbers. Mondo win an election ing'iyo numbers. King'iyo Luonya, king'iyo the entire Nyanza as we speak. Sani gitiyo gi Raila Amolo Odinga, right? Kidhi Western Kenya, ibe yudo Mudavadi kod Wetangula, Moses Masika Wetangula. Kibiro Northeastern, ineno gik matimore kacha. Oriache gi okoero ng'ani nikech nogo wuodi kocha. Kidhi Coastal Region, ibe yudo ka en gi Hassan Joho, right? Yudo Hassan Joho, ibe yudo Kingi, ibe yudo Mvurya. Koro kidhi Central Kenya, mon Kenya kuma intie kanyono. Ibe yudo ka east part of it, sani support Kindiki. To Rigathi Machagua neno siepna sana. And is one of the few leaders managed was kata finance my campaigns. To problem mano oko understand ni onge ngat mosegore gi sitting president ken deputy kata vice president machimuro bedo president. King'iyo kata history wacho ni king'iyo Josephat Karanja inde gima notimo gi Moi wach chimoro ni en acting president mano wango Moi kabisa kano wuok no lala kamano kabisa. King'iyo kata mana jok mosebedo chien kanyo mosechokogo onge mosebedo president. Jok mosebedo soft as Kindiki meno koro bedo kane manyal bedo kaka winjo ka wetna gi nyawo yacho ni en Mr. Yes osebedo president ng'ene gik mane Moi otimo. Moi no safa mang'eny kabisa lwetu Haiti Kenyatta, but Moi served for 24 years. Ng'ene Kibaki was a soft man lwet Moi mobedo president. The system could feel him. King'iyo kata mana William Samoei Ruto ni gimomiyo Ruto noyier in 2013 nekech no nyalo bring the votes from Rift Valley ma Meshack wachone nena good mobilizer and it was so resourceful, right? But no go siasa mani Rigathi goni a second term maro Uhuru Kenyatta. At the same time ne yudoka out of majority mar MPs mananie parliament ne almost 147 to Rigathi siasa mano goyo ni onge kata mbunge kata mana 3/4 kata quarter mane supporter. Koro ana feel ne Rigathi onge capacity whatsoever
to dictate the presidency of William Samoei Ruto. Onge go whatsoever. Gima ang'eyo ni Rigathi dhi bedo dala for 10 years. Nikech waseneno, icho neno Mike Sonko, ne wacho no dhi apilo, dhi kure. Neno gimotimore. Nichi neno baba yao, dhi kure. Nikech ng'en gigi, ben siasa. Mar ariyo kata king'iyo kata ten judges nite. En Madam Martha Koome. She's a Meru. Ingeni iteki moko nyawachi wang jowi lakini siasa eno kabila. Iwinjo Joyce. Onge yo ma iteko feel ma oko yeye na samoro wachi wang jowi ka. Lakini siasa mari Rigathi Gachagua kumosegiki ekamosegiki. Kanye maungana ge Odede. To mogik Modede awinjo ka wacho ne onge gimoro ma so unique about people from Central Kenya. I don't make example Kisii from Dala. Kisii tiyo gi almost 2,000 fare from Kisii to Nairobi. But king yo geche madhi Kitengela, king yo madhi Kure, king yo geche madhi Godala. Gin jo Kisii nikech they are not hard. Pogi bedo joma tek kabisa manere joma go serikal. Koro serikal bedo ga soft kuomgi. Iyudo ke iyo kata mana ndara moger Kisii. Opo ndara makalumo Meshack. Kati ning'eyo kiwinjo much Kisii kaso kwachopo migochwa kacha. Iwinjo kopogore. Emomiyo aungana gi owado madung David Matinde ni mondo chieng' moro oganda wa bed oganda man gi ngufu kabisa malwet gi otegno nyaka wadonje serikal kuma Raila Odinga koro wewan. Yes. It is not about Okinda we wuondo jopiny. It is not about donje serikal. Nitie parts of Kalenjin land mar so bad Okinda. I don't know how much kaki wuotho, but gin kanyo for gisebede serikal for 24 years. To angomo mi parts of Kalenjin land nitie ma pod are so remote. Kata kama kindiki aena, pok gibedi opposition. To mago are the deepest, the worst part of this country. Tidwa kono jawa ni gine serikal. Omera, we wuondo jopiny gibede serikal. Gimitemo wacho mokidwa wacha elela. En ni jogi gin jo musebet koherore kendgi. Kopo ni dwa ngiso joluo mondo erre kendgi. That one I will allow you, it is okay. Mondo mi wadongre. Tok ni bede serikal. Ema ang notimre na. Binge ni nitiere kinde mane Moi, Daniel Arap Moi ka president. Ne nigi 12 cabinet secretary from Luo Nyanza. Yeah? Yes. And I to can explain. Angoma miyo ichake wacho ni wan chien to sechego to ne wan serikal. Aduoki mi penjo no. Wabede serikal mana kaka jomoko sebede serikal. Tabu ma wan go en ya jaluo kochwere ng'amo herore kende. Ya? Man oyie keto jomoko injustice mondo mi jogi gik magidwaro. Jaluo loro injustice. Yeah? But jaluo loro injustice. Jaluo loro injustice. Mano kende gimo nengi wachi ni joluo wa wuoguru mondo wer injustice. To wabo dongore. Ingene I disagree go wado magunara. Eno siep na kabisa. Eno jathura. Ina no bedo joluo e serikand Moi. Nuntinga mna duda unogango yuko gango. Omiyo wanwango Sony kuma nitiecha. Sony yana achiel kuom kambi makonyo nyen meno bedo buta kane. Bedo ni nitie joluo e serikal. Omiyo Tino Kanyango ma wuod Nyakujo omiyo warongo university. Nikech no influence. Kata mana tombo ya university ma Homa Bay cha. Nikech ni wabedo machiegni gi serikal. Right? Kidhi kata Kisumu, bedo wa mabor gi serikal. Omiyo kikomi gino thosani kata pambo kunyalo Kisumu. Nikech igolo mwandu kuomu ni jogi pingo serikal. Tampenji ni Joyce. And what I'm doing to Anna Living and give my basically ultimate Central Kenya. Right? To keep this Central Kenya as we speak, Joyce. Being in the young Central Kenya mother tap water. I'm telling you. The young Central Kenya mother tap water. Dalu the young mother tap water. Nikech nyaka korwa bed jok machini gi serikal. Why do we form political parties? To advance the communal ideals. Koponi one as Luos, gimwado wadon we form a government. Emu yo walu kata kauncha Luo ODM kata Green Congress Party of Kenya. To koponi waset gike serikal. Mane serikal mwabede monokel development ni Uganda wa. Iwinjo gima David Matinde wachoka. Ni kata kidhi kera kacha. Pes mudhuro kabisa not the Central Kenya. Mode or other parts of region. Nungi wachoka mana. Ningisi ni joka. Iyudoka on mbunge o the minister marods to klungi na ndhoge. Odhika uono, odhiki minister koro oli bwana, wami gino bwana. Kata wagone jokera simu, otirni gino. Onge giminyalo timo as a community kokitiyo gi serikal. Nikech serikal is the biggest buyer, the biggest seller.
Yes. Awasoma ne ote moro kae mano mar Engineer Lazaro Kanyambok ngisa kae ni yiero Professor Kithure Kindiki en killing two birds with one stone. Wacho kae ni President Ruto en a brilliant student of Moi School of Politics and graduated in Raila School of Politics. Ma en divide and rule revolutionary politics. Kau Kindiki en luero bada the larger gamer community kendo ma is going to work well with Ruto ka oseketo Nyanza, Coast, Western kod Rift Valley under his watch. Mano ote mar Engineer Lazaro Kanyamboka. Ote machielo manga soma na mapio pio kapo kwa dhie topic machielo. Iwacho kae ni Meshack kod Odede wacha diera wach makende onge ng'at marieka kendo matek kaka jaluo. Watiyo matek sana waendelea to mana gi luchwa. Erokamana adwa nodhi wach machielo kopogore koda weche mag Kithure Kindiki kachiel koda Rigathi Gachagua ma en jalup jatend piny mano thicho koya pisi. Adwa nodhi weche mag Azimio. Nyaka sani koro Azimio odong' gi ng'a. Kwa nyalo mana winjo report mano losno odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa e kaunti ma Mombasa mano Joja Oko kotudore koda kaka kweth mano mar Azimio nowacho mano kotelnegi kanyo kod jatenda DAPK Ojinwa Malwa kachiel kod jatenda Wiper Kalonzo Musyoka. Ne giwacho ni gibo bedo ka giwuok e Azimio ka koro giloso riwruok margi machielo. To ang'eni mago duto en motelo ne yiero mar higa mar 2027. Wawinja ne mondi report mano losnwa kod jafwambo marwa Joja Oko. Jotelogo ne ochopo elien mane en jalup jatend piny Kenya mar ang'wen Michael Kijana Wamalwa e boma ma Kitale. Gikoni gichopo kae mar pako okange manyicha ne okao mar kedo ne demokrasia kaachiel kod uhuru ma pacho ka. Ne bende gitiyo gi thuolono mar yango elela ne gidhi nyime kod chenro mar chugo riwruok manyien magituone geto reso piny Kenya ka bende gilieko ni Kalonzo ema dhi bedo ogai mar riwruogno. Tuko kwa hiyo coalition led by Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ndiye atakuwa president wetu come 2027. Watu wote wa mlima na watu wote wa Gema sisi yote tumekubaliana Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Time will tell. All we can tell Kenyans is that watch this space. We are just a few days to the new year and there are new things that are coming. And I want to urge the media not to bury Azimio before it is actually dead and buried. Because we have a lot of investment in that space. A lot of investment and Kenyans, we want to be able to move in a manner which is systematic. If we come up with a new outfit, it could even incorporate perhaps Azimio itself. So that is how focused we are. Jotelogo koni gidwa keto mijing'o mar neno ni piny Kenya bedo kod telo makare kendo dwaro ni jokanyono mag riwruog Azimio la Umoja mondo mi osir pachgi mar dwaro kelo lokruok ewi gigo machando jo Kenya. And I believe that this is the team ambayo itaokoa Kenya kutoka kwa ufisadi na wafisadi kimaadani, itaokoa Kenya kutoka kwa Zakayo na ushuru wake. Watu wanazungumzia juu ya yaliyotendeka mwaka 2002 wakati mzee Kibaki na ndugu yetu Wamalwa walichukua ukombozi wa nchi. Nadhani itakuwa marudufu mara 3 mara 2 because vile wa Kenya wako na hasira yote ambayo yanafanyika huku, utekwaje nyara wa uchumi wa bunge lenyewe. Sasa we have been also observing what's happening kwa idara yetu ya judiciary, mahakama. Kata kamano, giramo ni pod gibiro bedo e kweth makwedo piny owacho mar loso ewi midhieche mathoth jo Kenya kale. George Aoko, Ramogi TV. David Matinde achak kod Azimio dong' ne ng'ahero anno kanyo ka Kalonzo Musyoka kachiela kod Ojinwa Malwa giwacho ni gibobedo ka giwuok e Azimio. To kata kamano ginyiso ni kik waik Azimio katsane podi. Chal ne nitiere chenro magiloso mar mondo mi giwuog e Azimio mana mos. Kata kamano anno ka Martha Karua mano kuongo wuok. En ndiko barua wacho ni ero duond bura mar NAK Kenya sani koro onge Azimio. Kata kamano Azimio sani dhi dong' ne ng'ato penjo. Eni bende Kalonzo Musyoka romo mar ting'o bendera mano mar riwruok machielo magibiro bedo ka giloso. Kata kamano pok giyangonwa nyinge. Ero kamano Joyce. Joma aneno gi kendo
giwuoyo kaka josiasa. To magi chalo atigi dhok mane nyithi kiye ma odong' to wuon gi pod ngima. Baba Raila Amolo Odinga pod ngima. To giywagore ni wachom kanye. Baba omiyo gi direction, ene wuon Azimio. Azimio ka onge Baba Raila onge Azimio. To Baba osewacho ni Azimio pod ene jatende. Kidhi ka register of political party, ene jatende Azimio. Koro ng'ama dwa iko Azimio ni en ng'a? Onego giore. Taneno ka dhok ariyo opogore kanyo. Dhok ma Kalonzo wacho gi ma Wamalo wacho opogore, gi contradict. Jomoko iko Azimio, jomoko wacho ni wenwa matin. To jogi ng'i kuond ma giaye. Nyalo bedo ni gigombo wuok to pod giluor kosango matimore. Giwuok ka gichomo kanye. Gidhi loso margi former Kiambu governor ma kata ochung' mana MP e thurgi to ok nya yier. Kidhi Western DAPK Natembea governor kochung' gi Wamalo ma party leader. Ng'ama dhi yudo kura kanyo. Koro magi side shows ma wawachore ni hawa ng'ama dhi rwakowa, Ruto rwakowa wan ka seeking attention ema timore ka. Baba wuonwa maber mondo wambe wado to nomigi thuolo to ne ok giyudo. Koro gima timore ka morito bang' Christmas no owacho ni waore uru bang' AUC mar baba ni wadhi nyiso hukumu wadhi chomo. To baba be pod ni e siasa mar piny ni embo nyiso nyithinde ni ore uru to my direction madwa weugo. You see level ma babo chope ochalo jaduong' ma chiwo gweth ne nyithinde. To nyiso gi ni asewuotho kod nyithinda to ma yo madwa ne ulu to kuma babo siemo no ema jogi biro dhiye. Gema onge. Mount Kenya East ok nyal we Kindiki ni dhi support Stephen Kalonzo Musyoka. Mano gima ok nyalre. Jowa ma koni Mount Kenya West gi the same tactics. Ruto plant mana ji ariyo ma very strong pogo kurago. In fact 2027 idhi lande kamara America midwa land sanini. Within one day it was watch no serum. Okindo Ojuka no kiyieri mathoth ahinya gi weche ma Matinde owacho kotudore kod Azimio dong' ne ng'a. Nyalo bedo ni jogo chuny gimoro nyisogi ni giwuogi, chuny gimoro to nyisogi ni pod bedura beda wanyalo loso weche, odwa ni wanyalo lose makare kwachomo 2027. Kose koro Kalonzo Musyoka ni ema koro nego bed ni gisiro to koro gi move forward giloso riwruok machielo. Yena yego wadwa Matinde ni ng'eni is an elder brother. Samoro wacho wisdom mudhure wieka. Ingene siasa ma Kenya en siasa mar ukabila. To Joyce kada in kumibede kanyo no. Intie Kenyans mang'eny mok understand Kalonzo Musyoka. Nikech kata an mabedo kani including Odede, ma inchanene Odede mawadwa ni. I don't know what it stands for. Odede samobro kona waka. Nikech ingene Raila Amolo Odinga jaduong' maluro kabisa. Dhano mudhuro low nikech Raila oermuno equity. To jok ma feel ni gibedo marginalized. Raila no erungu magigoyogo kaka nyalo konygi. Someone as Stephen Kalonzo Musyoka and he must stand for, I don't know up to now. Nikeche owuoyo kagimene serikal, to owuoyo konge serikal, tene katikati. Egin jomoko ni lunga ni watermelon. To ingene Joyce, Central Kenya as we speak per se. Inano baba yao Waititu meno kani. No bedo impeached. To kidwangi Oganda majo Kikuyu ni Oganda ni majalo kakani. En ng'ama ok ng'uon to ng'ama wiyo ok wil. Siasa no pore magimoro ni wan nyen ka iwo wang tuago koko ting'eyo tabu manie iwa. En ng'ama ok ng'uon to nobedo ng'ama nigi nobedo gi mibadhi mapok nobedo go e Kenya ka nyaka ne chak Kenya mobedo impeached. Mar ariyo king'iyo wuod Wamalo kijana ni. Aneno ka girwako lewni gidhi ywag Wamalo, gidhi lamo Wamalo ka Nyasaye kacha. Kar wuoyo kata gi jopiny kata mana Bungoma kacha. Nyiso jopiny jothuro wan momiyo kelowa ka wadwaro ni serikal ni obed kama kata kaka watiere kama. For gidwaro endorsement. Gidwaro endorsement from Raila Amolo Odinga, gidwaro endorsement from Uhuru Kenyatta. To mogik Joyce, nitiere jomo Oganda na ok nyal tiyo go sani. Nyaka ni wachak wuotho gi Stephen Kalonzo Musyoka. Joyce onge olemo mora moganda osenwang'e lwet Kalonzo Musyoka. Gimonya paro Kalonzo Musyoka ni 2002 en ng'at manopamo gimano atin man wanwang'e lwet wacha. Moriwore Kibaki mombawa.
mano oganda wigi pok owil nyisi ni mangat maganda ok nyal luwo kendo Raila ok nyal wewa ilwet ngama chalo Bilan to king'iyo kata mana Eugene Wamalwa ni Eugene ni en achiel kuom jok mane go Raila Odinga kata president mar Raila Amolo Odinga ever since makoro thuolo moro time mano tiyo go Uhuru Kenyatta ni emano biro ka Wetangula dhi kocha jok man ka gite ok nyal yombo William Samoei Ruto kata Ruto dong mana kendo ok nyal yombo nyisi ni ma team of failures and Azimio is dead. Azimio en group maonge wiye gi chien luongo ni Mongrel. Azimio en Raila Amolo Odinga. Raila oseweyo oganda ne ei sirkal to dhi manyo kom man samoro be Nyasaye noyeko ni samoro ok onego oyud kom mar Kenya kanyo. Obama nonwang'o Amerika kocha samoro wach jaluo ochalo ja Israel omiyo wa Afrika mani kuma kursa ni wantie kaka oganda yes kata kamano warito mar mondo mi wane ka diere wuok e siasa ma pacho kae kose oyo kalone ne bang' yiero mag UC e ka obedo kwaneno ko yudo komno kata oyo Meshack Odede Azimio dong nenga Azimio pod nigi parties mane en go mak mana ni party mar NAK Kenya nosendiko barua officially ka giwacho ni gin koro gidwaro wuok e Azimio so mano ema wanyalo wacho with authenticity modong gi pod gin rumors so Eugene wacho ni gipango kaka DAPK kapok ochopo kama gindike officially ne Register of Political Parties to mano koro pod en wacha Wiper bende kamano but a position mar ODM okane ka ODM nigi luoro mora about Wiper DAPK kata parties moko gi kawuok ODM bro wuok kagi amua ni gidwa wuok e Azimio gibro wuok e sagi onyalo bet kawuono onyalo bet kiny kata sasa magineno ni sani koro kaka ODM we have a new path to chart nikech ODM party mang'ongo ei parties manie parliament sani kagi kopogore gi KANU ODM e party kendo koro manigi higni mang'eny e kanyo so okaneka en wach ma unique ahinya Wamalwa Eugene kaka jatend DAPK the question maduong' ma japiny nyalo penjore ni en gi influence marom nade ei party neno to en gi influence marom party neno nigi influence marom nade kuom voters ma Kenya ka mane penjo maduong' Wiper wang'eyo the reach mar influence gi mak mana ni the question is begin gi some influence ma credible outside the combination mago e penjo monengo be ni chando chuny Kalonzo koro mana kaka Okinda wacho yes Kalonzo ng'ama wasebet godo penjo maduong' monengo gipenjre kaka jo Wiper sani en ni ere kaka dang gi reach farther than combination nikech ODM kato bedo ni jomoko nyalo gombo luongo ODM ni chama mar joluo but the truth is out there and everybody knows ka idhi Kakamega tibiro yudo ka ODM nigi influence maduong' moingo party mora Kenya ka including the reigning champion UDA ODM nigi influence maduong' e region mar Western moingo UDA kidhi e coastal region ODM nigi influence maduong' moingo the ruling party kidhi e Masailand inyalo yudo ka gin 50-50 kata samoro ODM nigi slight majority kibire capital city you might find out ni ODM nigi wabunge mang'eny moingo UDA ei Nairobi and that is the capital city manyiso face of Kenya so kata ng'ato bede kona matem wacho matem dhiro ODM to fix ODM as a Luo party the truth is saying a separate thing and a different thing mae gimonengo chand chuny Wamalwa ni how far is DAPK reach outside the Trans Nzoia county Well, Kalonzo on the other side, onengo penjre the same question. Reach mar Wiper outside the combination, Chal nade. Kopogore ge Farah Maalim, who else do we have where? Maybe woman rep in Kisii, kaka Doris, Honorable Doris Donya. But how influential is that? Bengi potential mar kelo a chunk mar the Kisii vote into the Wiper party. Maga gik monengo bed ni gipenjore to ging'iyo ni kawariwo magi be wan gi chance a fair chance mar competing with the current president in the next election. Esamo wuoyo ni Joyce unfortunately chal ni ODM ni e both sirikal and opposition. Chal ni ODM
ema control opposition to control be sirikal koni nikech sirikal be sani kata Okinda gini ineno ka oketo wang' matek gimene kuma ginyalo dhiye maonge ODM sani onge, trust me. Kaka nyo gisegusa Murima no bende gimbe koro gimoro na gitimo ODM ema nyaka gi console ni to watimuru nang'o. So ODM right now ema chalo joma run sirikal to run opposition. So onge gimoro manyalo kelo buok. Ka Eugene wacho ni wan gi DAPK wawuok, Kalonzo wacho ni wan gi DAPK wawuok, onge buok kanyo. Jo ODM ongirore sirikal to gingirore opposition. Mano bende makela e pinjo machielo. Bende opposition osebedo ka timo tije adiera madwarore pacho kae mar keto sirikal tesre Odede kapod antiere kuomi. Nikech ncha waneno ka jotelo mago ma keto sirikal tesre kotelnegi mana kod Kalonzo Musyoka Onogo kaachiel kod Eugene Wamalo ne gikwedo wach mar sirikal mano mar temo duoko moko kuom fuondi mane nitiere chik omenda ma 2024 manodhi choko ka giwacho ni biro bedo ka hinyo jopiny kod weche mag osuru. Kata kamano kata ODM onogo kopogore kod Wiper kaachiel kod DAPK moseneno ka jotendgi wuoyo e lela bende osebedo ka keto sirikal tesre kaka dwarore manyalo konyo japiny ba giwach na adiera wantiere kod opposition maka gimoro kotimore marach e sirikal to nyalo siem. Kose opposition sirikal omadho. ODM emosebet katimo tijgi mar keto sirikal tesre. Example, Senator ma Nairobi okose shy away from wacho gima ok owinj ni is right. Senator Manarok okose shy away from pointing out kata mana kuom jo members man inyocha ne jo ODM manie e sirikal sani. Ka Opiyo Wandayi honorable and minister for energy or appear before the committee, jok maduondgi nitiere record sani gin jo ODM manie committee no emokete tesre. To mano timore kata gimamoko gi. Kendo koro samoro ibiro yudo ni the so called Wiper kata jok mamoko ka ok iwinj duondgi kogik kwama idwa kete sirikal tesre yo malong'o. So anaparo ni ODM has done very well kuom pointing out weaknesses mantie e sirikal. Nikech sama u point out weaknesses mantie e sirikal ok ni udwago sirikal piny. U point out mondo sirikal oyud kaka chung motegno kendo gero timo dongruok ne jopiny. Matinde bende kweth maketo sirikal tesre osebedo ka timo tije adiera mar keto sirikal tesre ahinya to e weche moseneno ka timore pacho ka gisani. Jo position osetemo ka nyo pok wadonje sirikal manyo wan purely opposition. Nyo waneno ka sirikal ni matek nikech gimoro amora marach ma gidwa timo to nitie duol mawuoyo. To duol modong sani mopogore gi mar ODM moko go chalo mana kuto gwal ma ok mon dhiang' mudho ma kata giwache onge line ma obro feature ma jopiny wach ni Kalonzo wacho gimoro kae wakawe serious. Kalonzo en okalo gadiere mane gimorito kanyo jogo ok gin joma nya wacho gima serious. In fact, Senator ma Nairobi Sifuna is more powerful gimo wacho against any government policy or activity. We take it more seriously kendo wachako wang'iye nyadiriyo ni Sifuna ni owacho gini nang'o to pod wan mane government. ODM no en secretary general to pod nie government to pod onyalo chung mowachi mochungi dhano wach ni mato dhi nyo japiny mana kaka Meshack owacho. Olekina kochungo wuoyo kopingo wach moro madhinyo japiny ji kawo more seriously than Kalonzo kata Eugene Wamalwa. Mano nyisowa ni opposition pod odong mana mar ODM. To koro dhi bet maber nikech une mo urekebisha to une mo loso to wacho ni akato wadwa dhi ne jopiny marach kato ok wadwa timo maber. Koro opposition to pod nitie kendo tiyo maber. Okinda opposition nitie koso serumo gi kaka waneno ka Azimio be kiny kae to koro wadhi ike wacho ni koro kweth mar Azimio onge. Ing'eni opposition ten mana Junet ok bede kor pap kaka jogi tigo koko. Kopo nitie yo minyalo konyogo sirikal kata isemogo wang' sirikal to nyaka bede parliament kaluwore gi chik ma wan go ma 2010 to bede kor pap tiwuoyo to onge ji nikech king'iyo kata ODM Junet en ja ODM Sifuna Olekina maga ODM MPs gin te iti kuma ka giwuoyo to ginyalo gike nikech saa moko dikani wan gi broad based government motel ni Amolo kod William Samoei Ruto koro nitie kuma nyalo gike. At the same time sirikal ma wan kane candidate mar AUC en Raila Amolo Odinga koro nitie kuma nyalo goye tigikie ok inyalo gori kode mibare to
to opposition miwacho ma iwuoye kor ndara ka ji ochung' e wi gari cha to serumo nikech Kalonzo onge capacity mar siemo wang' serikal. Ng'ama luor en Ngoro. Eugene Wamalwa onge capacity kata to influence even western votes. Okonyal influence kata mana Trans Nzoia moaen natembea wewe gi dhano nyako Lamu mana natembea. Kor opposition according to me as Okinda Ojuka opposition onge Kenya kasani. Yes. One managi leaders manyalo articulate issues as Junet Olekina kod Sefona. To nikech koro sani samora ilo dingo ok nyal chung kumanya kono wado ma jo ODM hangina ja Green Congress Party of Kenya. Kwa buro ko siasa ma city politics. Beki kichaki miwa koro ni gidwa miwa Jabukusu milongo ni ngana ni Sefona ne to governor begi wangi miwa Jabukusu cha. Koro kanya begi timu no kemes ni kichoganda lueno ganda maduong to be wane man pioneers mag Nairobi County. Koro kanya begi ngiya to kota amore to buro ka oganda nate aroke Green Congress Party mondo wa produce a candidate. Odede te wasmaili. Very good. Ojuka is a comedian in politics. The truth is, Azimio, hapa ni ODM, emanigi power to decide the fate of Azimio, as it is. Kaka ensani, ODM emanigi power to decide the fate of Azimio. Nikech sani kuma ODM nitie. ODM okodonje sirkal. Sirkal emodonje i ODM. Onge chieng ma ODM no wuok kacha gi tiende kanyakla kadhi manyo sirkal. Tell me one day ming'eyo mane ODM wuok ochweyo gokinyi ni gin gidhi manyo sirkal. It is sirkal emano gore kende gi kuno. Anyado ko pengen. Lingine sirkal emano MPs mag ODM. Kotelne gi usipne Mamak Nyamita. Otelne gi Paul Abor. MPs. MPs. I'm telling you. MPs more than 7 MPs. Of the state house. ODM nigi MPs adi kigole 7. Inigo kwano bila man. En sirikal mochako wuoth gi tiende kacha modhi ODM. So agimomi ata mowacho niya ODM nyalo amua ni Azimio gidonge to gin kendgi to UDA mabiro donje i Azimio. Kaeto William Ruto kata ka chung gi Azimio no to biro chung gi Azimio no but onge kuma ODM osewache kata mobedo piny gi Central Committee mowacho ni gidwa wuok kata giwuok gidhi kuma nade. And it was put very clear kata mana sani wawuoye wach donje sirkal. ODM nowacho clearly kendo gibedo piny nyaka sani gi jatendgi makoro nyong. Giwacho ni wan ne sirkal okwawa professionals. To ne wamiyo sirikal professionals. ODM onge kama nondike boke mora gi UDA ni koro wane coalition kendo watiyo kanyakla. Omiyo ODM bro decide e samugik ni girwako ng'a e Azimio. Ma omiyo Honorable Kalonzo a good leader. Eugene Wamalwa a good leader. They have their rights. Ginyalo amua wuok e Azimio. But sama giwuok giloso coalition machielo no ODM be okotwe lwete ebe Azimio ni onyalo donge kongirore to kao UDA okelo ka okao Ford Kenya okelo ka okao other parties okelo ka to Azimio donga Azimio. Wach ni mogik Meshack Odede thuolo marwe marumo. Wach mogik en ni jowa onengo many tije gohala manyalo yudore e sirikal e sechegi. To wach moro na wacho ka ni sama ne ogwel Honorable John Mbadi nyang jadimo e sirikal to gwelo Pio Wandai to gi joma moko. Wach moro achiel ma pod walamo nyaka sani ni onengo ginyise the difference mondo joluo ofil wach miwacho ni wane sirikal kiko bed wuoyo gi dhok ni wane sirikal while adieri kata realities to en un kaka ne un. Gikel that difference mondo kiwacho niya ber bede sirikal to wabed gi evidence mar ber bede sirikal. Ok en mar dhok ma ji ariyo adek kose yudo gima gidwaro kagi kacha to giwacho ni sani koro ber bede sirikal. Nyang jadimo Opio Wandai winjo kojuka wacho ni nitie pogruok munyalo kelo. Keleuru mondo onere sani maka gik 2027 to kik gur jalwe msalaba ni yande ne une sirikal while sechego gimwase benefit onge. Kopo ni jo Kenya jony gi sirikand ni to kik jony kodwa ka gimwa benefit onge to ji jony kodwa. Okinda Ojuka wach ni mogik ka watieko.
Asante sana Joyce. Wachna mogik en ni oganda luo, the biggest seller, the biggest buyer and government. Nyaka wabed jok mobolore mondo ti government kuma Raila Odinga wewani. To awinjo kosiepna mawadwa miluongo ni Meshack Odede ni oluongo Teke Nyang' Jadimo. Oteke Nyang' Jadimo kod Opiyo Wandayi. Jogo dhi tiyo ne joluo kabisa. To ok en minister mar joluo kende. En minister mar wa Kenya mzima. To mogik jothurwa, wala mu Nyasaye tuwapururu. Kik wause sa mathole. Nekech ka in MCA, in bunge, in governor, kata senator, ibro penj for the past 2 years sitimne jopinyango. Koro siasa mathole kwa weyo, wabro dhi maber nikech tich ema kelo chiemo tema loko ngima. Ero kama na Okinda Ojuka. David Matinde, wachni mogik ka watieko. Wachna mogik, wan gi jotendwa ma osedonje sirikal, Honorable Opiyo Wandayi. Ana kwayo mana thurwa igni 3 modongi. Stima moro mar last mile cha odonje kor gwenge mondo gwenge obede gi taya. Mano chakruok mar dongruok goala. Bule economy ma ja ODM jo oendini wa mane dhonam beaches magwa. Sani ema wadwa nene lokruok. Ma koro wadhir nekech Minister for Finance en marwa. Sama itima location emomiyo donjo sirikal ber, emomiyo waywak ni jowa donjo sirikal. Ke kipoge wi mesa mar sirikal, opogi kibaki die ndara. Jowa donjuru sami pogo cha, tu wacho ni lemo ni ma dhi korwa. To onge ngama biro goyi. To be ko chopo ndalo no, to biro wacho ni Wandayi, ma itimonwa, in marwa. Sami go ino to wambi wachung wacho ni ma ng'atwa. To kwa bichung kodi ka jothurwa onge taya. Development mane wageno igni 3 ni wadonje serikali be okwane. Koro weuru wach leny mar jaluo, donje uru gini, keluru pogruok e piny luo. Joyce wach moro nitie monengo mana mapiyo seconds 30. Mato koro hote ne jatend piny Kenya William Ruto. Kopo ni in gadieri ni ng'eyo ni joluo okonyi koluwo Raila Odinga mo stabilize sirikandi manyo nigi bagni matin. To sama idhi timo nikech ne wawinje lela kiwacho kendo jakom Raila Odinga nowacho ni kata mana PSS gi bende dhi dala. Sama itero gi dala pare Migori nikech Migori ni nono. Homabay nigi rei, Kisumo nigi Kombudo, Siaya nigi Opiyo Wandayi gi mamoko. Homabay ni medo nyaka Mbadi, Migori ni nono. Wayude PSS at least 3 kata 4 to compensate gijo. Ero kamano. Koro in manya nikech idhi miya PS in manya. Wadi impichi. Nikech Kisumo be ni nono. Kisumo wach mamar, yana wach mar Migori. Ero kama na Meshack Odede, Okinda Ojuka kaachiel kod Meshack Matinde kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi wago mbaka kotudore kod chal mar Kenya. Nyaka Ramogi Ajwang', in bende agoni ero kama na ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak mar mokwongo e chenro mar piny. Kadhi mbele wageno ni liet mar siasa biro dok chien e pacho kae mar mondo mi jatend piny Kenya William Ruto kod jalupne Kithure Kindiki otie yo makare mondo jo Kenya duto e konde duto ma pacho kae oyudane dongruok kaachiel kod lokruok e yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yo madundo gi kanyo bang'e to nyawadwa Cleophas Oluoch biro bedo katayi e chenro mar mbaka oromo. Kik idhi maboro.